range ni to wamiu ripode madwarore kendo kako pange e yo makare. Ayud wach ka wuok Nyamori. Clevers, rupiny kata aneno kusechung nindo koni, but adwa na yie gi gima wakili wacho ni media, kineno media reporting, especially headlines mag print media, tineno ka gitemo mondo ginind konchiel. And I keep telling people ni media manage wa, and the question is who is responsible for managing a media ni interest mane magiserve. For instance, adwa ni mondo awon owadwa mang'ane ne owadwa ma babu ni nyocha ineno ka media temo pushe malo kaka ng'ama onego kaw ODM mane wacho ni kiani dwa nobed kingpin, kiani en a party leader. So within the last few days, to media korowe, media oduoke back bana, media kaw Sifuna oting'o malo, ma koro chalo gima babu, koro chalo jalwet Sifuna. Orengo be karo chalo jalwet Sifuna. Sifuna ni, kore gima lich, to gima Sifuna setimo na jo Kenya ma peka ahinya momiyo nego bedo ni Orengo, mose bedo telefo higni mang'eny gi, bedo jalwet Sifuna onge. Mano is media interest. Ane momiyo wacho ni nitie ng'at moro manie tok media ni, ma push media narrative to be aligned to achieve certain objectives. But adwa na dog e wach mar deputy president and running mate. To emomiyo ineno ka nyiso jowani wakuong wang'e gini kaka oganda kata kapok wadonje chamago. Nikech one, kata ka walar deputy president, to wach ni omiye jo ODM. Ng'amo nyiso wani obro biro kaluo. It is possible ni koyude nyineno ka jo Mombasa be loso lori margi mar lando ni ng'ane ne Joho ema dhi bedo deputy president. Onge gima mono waloya ka be dwaro the same. Okay? So kawatemo laro gigo as kaka ODM to wacho ni ODM will represent interest wa kaka oganda, it is possible ni wabro miss. What am I saying? And ni gima do penjo ni Mbaka makori keto ni wa choose whether wadwaro deputy president or not ni. Bende Mbaka monego wago. Angoma interest mar oganda e serikal kadhi mbele en ang'o. Taneno ni interest mar oganda maluo ni wasebedo thim kuom higni mang'eny. Wasebedo ka kuonde moko dongore to kaluo to ok dongore. Dongruok moko no chakore kaluo. Wadwa ni mondo dongruok gi odhi mbele kendo mondo medwa moko. I feel ni ng'ama dwa keto ni mondo walar kom mar deputy president wuondowa, nikech deputy president gima dhi miyowa kaka oganda maluo onge. Budget nika deputy president Ang'o madhi miyo oganda luo ber? We atieki. Budget manika oganda manika ka deputy president en budget ma deputy president travel go around locally and internationally to gi security mare gi convenience mare. Deputy president onge ndara, deputy president onge pi, deputy president onge budget mar. So ana feel ni kaka oganda gimonego wa make sure ni jowa mantie ODM o push ni ODM mondo negotiate for. Wan be jowa mantie UDA be wa push ni UDA must make sure ni gigo be okete e manifesto. And ni wa commit certain fundamental projects madongo maponi pok otimore. Mokwongo matimore gi mondo rum, to maponi pok otimore. For instance, the ring road around the lake, wach mar dam ma onego bedni timore e kindwa gi Nandi Hills, and so on and so forth. Mondo watim gigi mondo wa develop thurwa. Kwa nyalo get yudo commitments for that. But apart from yudo commitment for that, wawinjre be ni nyalo miwa substantive offices ma jowa nyalo tele, ma nyalo make sure ni sama gigo nie manifesto to ket gi programs gi plans mag serikal to jowa ntie kanyo in terms of cabinet, to gi in terms of PSS, gi in terms of CEOs mag corporations ma relevant, mondo gi make sure ni gigo biro thurwa. However, kwa keto ni deputy president e gima wadwa laro kende, to wabro bedo ni omiwa gima kisungu luongo ni sentimental kata ceremonial, manigi sentimental value, ma gima bro kelo thurwa to onge, to kombe madino konyo jowa, ministry mar road, ministry mar agriculture, ministry mar blue economy, to waweyo mondo dhi n'oganda moko mondo dhi ogergo pinje moko,
aeto deputy president biro biro mana flag ema wabiro neno gi ndege sama obiro to gima biro konyowa go onge. So I feel the other thing katieko en ni sama wadhi negotiation kama we must make sure ni the calculus ma wadwa keto from both ends and calculus ma biro win elections kech onge tiende negotiate to gima wa negotiate no is not going to help. The interest we munda tieki. The interest wa kako ganda en ni wasecure positions ma wantiegi omedwa moko gibed functional positions to at the same time okwariembo kura moro manyo President William Ruto osechoko because kwa decide ni deputy president manyaka wayudi eni wanyalo yude yes wadhi miyo President William Ruto kuchwa but kura mane Kithure Kindiki kelo especially from Mount Kenya East to Waweto. So at the end of the day wadhi the election to wadongi William Ruto no to jomoko kawo gino pod wadhi safa mana oko. Wakili kapok abiro iri Oscar mana moro miyo okete ler kadipo ni kom ni ok en kom moro ma oganda luo kata jogo mane odie moko nego bed ni menyo gi mbi madwarore ang'o miyo jo central ochunje? No. Ber mane magiseyudo gibedo gi nying niero kae wan gi deputy president. Momiyo wawacho ni komagi. Jo central pok nobedo gi deputy president. So ok wanya wacho ni ging'eyo malowa.